wawuo. Mano e gima gitimo. Koro ok ni nyegi wacho ni gidhi gone ja Madagascar. Gitemo wacho ni kok unyal miyowa, kok unyal sirowa, wabendo kodhi siro wadhi miyo ng'at mopogre. Ting'eni Sadek, king'iyo Sadek maber, Sadek aneno ka ji wacho ni onge. Sadek nigi pinje 16. Gin pinje mathoth. Gin pinje mathoth. Manyiso ni idwaro backing no. Kok gibaku to gik moko ariyo nyalo timre. Ng'ato nyalo rem kata yiero onge ng'ama dhi yudo 2 kuom 3 mag ombulu migono. Mano nyiso ni kura koro onge ng'ama dhi yombo, kura ni onyalo dhi bodhi aeti chore nyaka kinde mambele go. To kinde mambele go ni ng'eno okia gima dhi timre, nikech king'iyo kura mono osetimre e kinde mokalo go, kinde mono gitimo kamano, aeto koro dweche 6 kokalo tiyudo ka kata ng'ato ka Raila Odinga manende koro dwa mondo chung'ne komno bende koro olo dwa timo gike moko. Koro wacho ni ok obi beti. Aeto koro yudo ka yiero dhi bet gi jomo pogre. Koro yiero ber kinyalo tiek kawuono. Ego miyo Kenya nyaka wuogi jo Sadek go. Ba winjre kodgi bage jo Sadek giti inyalo winjruok kodgi nang'o mar mondo miseche moko ka ber to gisir ng'ama seche moko jo Kenya dwaro. Mano ging'eyo Kenya ong'e maber gima jogo dwaro, ok ne gikia, nikech ing'eni sero ombulu ng'ato wacho ni gima odwaro. To in moko wacho ni kidwana nyiew ni mtoka to mano okanyala, an gima nyalo nyiew ni en mana apiko. Koro mane gima timre. Sadek osewacho ni ang'eyo ni Sadek osewacho nikech Sadek en block, regional block. To regional block ni we secretary manyo golo barua. Gin gi chairman masani en jatend piny mar Zimbabwe, Emerson Mnangagwa. En miwuoyo kode wachne ni kikuter kura go koni, wuo gi jogi. Nikech ing'eni block ka block koro dhi wuoyo gi joge. Koro ginyalo wacho ni wuo gi jogi mondo wane kaka kura gi nyalo bironwa. Adwa ni mak parono gi kanyo